Kopogore manya korom gajuanga mi weche motenre kod mago matimore gwenge mago makaluo kamara were mathoth ke gin jorimba apiko e sub county Marongo. Otieko tiegruok mano mar riembo nyamburko kod apiko. Chenro makamano omisir kod CDF Marongo. Chenro mabende geto duoko piny masiche mago magapaya e sub county no. Apisa mochung'ne rawere e apis CDF mano Marongo mong'ere kaka Kennedy Oyieko mano wuoye kinde mane rawere ge mane miyo obok mag somo. Ne ocho ni gigeno neno dok piny mag masiche mag apaya e sub county no mano Marongo. Ka luore na ywak na biro ofis ne jogo mang'eny ne onge license mag riembo gari. Kasto accident mang'eny be nwayudo ne timore Rongo ka. Koro nwabiro gi program ni mano wakawo jogo mwatere driving riembo momigi license mar apiko. Toke no jogo wanoneno ne ber nikech na gin license mar apiko, koro jomoko wanyalo kawo wachako wakete gari mondo mi gimbi nyalo yudo go kaka gidhi gi riembo donjo yudo tije kuonde mopogore opogore. Abire graduation ceremony mara kaka jariembo makoro lony makawuono jo NTSA ong'eya gi nyinga kendo gimoro amora adwa timo gi yor chik nikech nyoka riembo kan gi lony yor chik. Nomi wapogore kabisa gi ng'at mopuonjore riembo gari e ndara. Ng'amukale skul ong'e chike mag skul, wanyalo riembe yore madongo.